Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud kuma yo nolalnwa, nyithindwa mabiro kod tieng' masani oyud yo maber kaka Ramogi Ajwang' ne oketo e kinde machon. Nyikwa Ramogi ageno ni uriyo maber odhiambo ma kawuono. To kawuono thuon wach ma wan go ka ma juogo oketowa ka ni mondo wapim gi wapor go wach gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Wadwa ng'iyo ni to gin timbe mage ma ng'ama tin ne Ramogi odagi ni ng'ama tin ok tim ne ng'ama duong'. Gin timbe mage kata weche mage mane Ramogi Ajwang' odagi ni ng'ama tin ok nyal wacho ni ng'ama duong'. Kaka ung'e nyikwa Ramogi Ajwang' ni piny Ramogi Ajwang' sani wayudo ka rochruok nitie nikech wawe kitwa kod timbewa. Koro iyudo ka ng'ato timo gimoro kata owacho wach moro ni ng'ama duong'ne koparo ni gitugo to wachno nyalo kelo kuong' bketh kare. Mano e twak ma wan go kaka kawuono. Kaka pile nyikwa Ramogi Ajwang', antie ga kod oganda Ramogi Ajwang' ma ka juok Ramogi Ajwang' olwar kuomgi to yalo weche Ramogi Ajwang' ma nyikwa Ramogi Ajwang' winjo kendo wayudo ka lokruok betie. E bath atung' kocha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga ei piny mar Alego ma bende juok Ramogi Ajwang' samoro pake nyakwar Tau Kogot jalno mapieli bath yo to ling' aling'a kod mar oyiem kod wadgi kakalo musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawre uru. An nyakwar Tau Kogot wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyaruoth Nyalego nyadhi Groslin Opany mano nyaruoth ka nitiere e piny mar Kitale. An okew gochieng' Ochunge kod Ochieng' Onjula. To kod Ochola Kakeya kochung' Ochola nera ipako ni Ochola bungu wang'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka be antie kod Bolo wuod Kadie e piny ma Kabondo Kasipul. Wuod Kadie mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Oh, odhiambo ma kawuono odhiambo ma jaber. Nyikwa Ramogi Ajwang' machiegni uru e program mwadwa bedo kaendi ni endi kwapuonjore kendo wafuono kaka koro chik onego obedi kaka ji dak. E, mak mana nyase kobedo maonge mathin e wang' eh, jo nyikwa Ramogi Ajwang' e kinde mabet thuolo malach matin nya wuotho nyo an oko nya neno kaka piny chalo. Omiyo aduoko erokamano ne jotene mag abila manya rado godo ka idhi e piny mar Kano, idhi e piny mar Nyakach kaachiel kod piny mar Kabondo. Omiyo jodong abila oganda omosou kendo gimor kodu. Kotwoya mamwalo miriu, yawa ma Kakolo, Orongo pala ka chieng' nyaka malo Oengwe. Nya yudo ka lolwe mit machopo mar dala mar Karota nyaka Jaksi neno abila. Omiyo jothurwa machiegni uru, wabiro winjo ka program dhiyo. Erokamano wuod Kadie. To ang'e ni chopo nyaka Kadie. Kadie to wacho ang'o? E, Kadie ling' kendo Kadie okwe. Kadie gombo abila ma Kadie gombo lolwe mondo wadhiye wapime wach kaka chal chalo e piny Luo mangima. Omiyo machiegni uru kata mana piny mar Kadie odiochieng' ma ruoth biro walo. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kaka wuod Kadie wacho. Abila koro aneno komako piny. To wadwa dhi chuny twak. Wang'iye ni to gin ang'o mane Ramogi Ajwang' owacho. Odagi ni ng'ama tin ok tim ni ng'at maduong'ne manyalo kelo ne kuong'. Nyikwa Ramogi Ajwang' wayudo ni kata e piny ruodh polo osir kod kite adek ma en Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuoyi gi Nyasaye Roho Maler. E piny Ramogi Ajwang' ka be wayudo ka ne osir kod kite adek ma Ramogi Ajwang' nowacho ni kite adek gi achiel ka onge to ok inyal dhi maber. Ma mokwongo ne en hawi, gweth to kod rieko. Rieko maneno ka oganda Luo mosomo mogo buk boloko ataro kaka Awino Kibrit wuod Gem Rangwe luongo ni wisdom. To rieko mwawuoyeni en ema nota piny Ramogi Ajwang' Ok mar somo nikech ma somo to wayudo ka ma msungu nwayudo ni en emokelo rochruok mathoth. Kwata Okogot, kapodi ok wachako dhi twak, a wanyiso nyikwa Ramogi ni gin gik mage ma ng'ama tin nyalo timo ne ng'ama duong' bikel kelne kuong'. To nyikwa Ramogi Ajwang' ka in ema ijawacho ga ni ti dholuo chachogi. Samoro ing'e ni kata kuong' ne nitie nyakwar Ramogi mapenjo ni kuong' no to en ang'o? Kuong' ni en ang'o e piny Ramogi Ajwang' ka? Eh, wuod Nyakabilo gima iluongo ni kuong' en wach mawuok kuom ng'ato. To kuong'no nitiere gima iwacho kata gima itimo ma ok omoro ng'at ma koro biro keto kuong'no kuomi. Kuong' en gima wuok kuom ng'ato ka ng'ato kata ma pod tin kaluwore kod nyuolruok kaka ji onyuolore. To ineno ka ng'ama duong' nitiere to iwacho wach moro mochwanye. To koro ong'iyi to ong'iyo kido, kido ma in go to kod hiki ma in go. To oneno ka in gi wang' teko kuome to en ng'ama ng'ongo. Koro wach mowuok e dhoge nyalo bedo gimoro ma biro keloni rochruok moro. E, nikech en en ng'ama duong' mosedak e piny kendo nitie migepe mag dak mosekale. To oneno kiketone achaya to in pok ikalo migepego. Koro onyalo rangi to oneno ka in oseneno ka in ng'ama obam man gi wang' teko nikech e kuonde mane okalego en nene ok otimo kata ne ok owacho wach ma in koro iwachono. To koro oneno ka in gachaya kendo omedo koro keto yamo moro kuomi, tipo moro kuomi, omedo keto e wiyi moseneno ka in go marach cha. Koro ibedo ng'at man gi rochruok e dendi. Koro mano ema waluongo ni kuong'. Erokamano nyakwar Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno winjo gima wadwa wuoye. Ma ng'ama tin kotimo ne ng'ama duong' to nyalo kelo ne rochruok mar kuong'. Nyakwar Tao oselero wach mar kuong'. Koro achiel kachiel wadwa dhi twak mondo wayude ni to ka in rawera ibet kanyo, gin weche mage mane Ramogi Ajwang' odagi ni ok itim ni ng'ama duong'. Machiel kuomgi mwayudo mane Ramogi odagi wacho ni ng'ama duong' ok ikwer richone e wang'e. Wuod Kadiye, adwa ni ilere nyikwa Ramogi gimomiyo Ramogi nodagi ni ng'ama duong' ok ikwer richone e wang'e. Samoro ng'ato thuon jajuok oiri otieno nyaka piny oru ting'e ng'ani ma to jaduong' ng'ane. To Ramogi kendo odagi ni kiromo kode to ok iwachne ni omera ibara ga ido ibro nena in. Lere nyikwa Ramogi nang'o momiyo Ramogi ne ok dwa ni ng'ama duong' ni inyise richone e nyime. Nyikwa Ramogi Ajwang', ka wawuoyo ka, wawuoyo e kind nyathi to gi ng'ama ng'ongo. Mak mana walero kiwango mar nyathi mwawuoye, wawuoye ng'at ma rawera. Ng'at ma koro osechopo e dole, to kendo koro obedo jalo maduong' ma kaluo machon to ne en ng'at ma koro inago. Inyalo pudho lekene auchiel. Ok oyieni mondo mi ikwer ng'atno maduong'ni richone e wang'e nikech e kido maricho machalo mag juok miwacho go nikech gigi kaka ne gionore kata kaka ne gichakore ikia. To gin gigo eko miwacho ni oseko biro mochopo e kiwango ma gik mane jogo timo ne gitimo gi kwere to tinde kaluwo jaliendi ma kwere nwang'o kata ka weche mag juok omakogi. Juokni ka make ok make ni en ema ojuke to make ni ma gima nowuok chon motucho kuom kwerene. Koro ing'ama nyathi ionge kod mbi kata gi rieko kata gi paro moro amora minyalo kwere godo nikech gini ok inyal fuono mondo mi inwang' kaka iloko dhoch ma kamano. Jogo manyalo kwere gin jogo madongo man gi chogo ma en godo manyalo nwang'o kaka iloko dhoch mar kido marach ma kinde neno ka chalo madwa chwanyo ji e kind oganda neno. Ma momiyo notam nyathi ok nyal kwere. Mar ariyo, ka wawuoyo e rieko, nitiere rieko misomo e buk to nitiere rieko ma Nyasaye ema keto kuom dhano. Rieko ma Nyasaye ema keto kuom dhano en bende odhi kod higa mar dhano kaka higa idho malo e kaka rieko mar dhano bende bedo malo. Ma bende pod tamo nyathi matin mondo mi obed kod kit rieko moro monyalo kwero godo ng'ama duong' mokete mokwer rachne kata richone noendo modonji e wang'e momak laini. Omiyo ma momiyo ikwere mana gi jogo ma jokore to kendo mana jogo eko ma koro mbesene. Omiyo onge nyathi moyiene mondo okwer ng'ama duong' kit wach moro amora moneno ka rach mak mana onyalo manyo kaka okwayo kendo ong'iyo laini machielo kochiwo mana paro kuom oganda mowinjore kata ikelo konyruok kane gin kata gi chwanyruok moro e kindgi. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama wuod Kadier kelo. Nyakwar Tawo kia ni inyalo chwalo mach ka? Ah, kanyo wuod Kajodie ochoro maber. Eh, penjo moro ema koro kanyalo biro kendo. Eh. To samoro nitie kama winjo ka wuod Kadier temo kelo to ka otuome to samoro nyakwar Ramogi kowinje malong'o. Wayudo ni Ramogi odag ni kata mana en mano Owadgi babau moro i kakwaro obaro owuotho ma orocho nyithindo otamo nyithindo kata i dongruok to juogi koyie ni mondo irieye arieya wang'e iwach ni jaduong' in waseng'e kuonde mikawe yien wabro deal kodi kaka dwarre. Ere yo maber mane Ramogi Ajwang' dwaro ni koro kata ka ng'ama duong' ni ineno ka ok odhini maber tinyalo luwo. Awinjo ka wuod kadi oluowe to adwa ni ichak ichwale nyikwa Ramogi matin. E wuod Nyakabilo kanyo ikelo penjo mamit. E nyikwa Ramogi Ajwang', e, ng'at matin kaka okwero ng'ama duong' ka nitie kama obende onene richo ma ng'ama ng'ama duong' timone kata ma ng'ama duong' timo ma ok owinjre e mbelegi. Ochomo jogo man kod chogo maduong' kaka ng'acha duong' cha. E, to gipimo go wach ni jaduong' ng'ane cha to waneno ka timbene motimo ok ni kare. En ng'at ma gik motimo waneno ka odok e yor juok. To wan joma nyithindo dak wachome nikech ong'ama duong'nwa. Koro joma dongo go kowinjo kaka joma nyithindo gi bende neno wach, to gichungo weche nyithindo go to girango ni to bende en gima nyithindo wacho ni timore adier. Ka en gima ging'eyo ga, to gibende gibiro nyiso nyathina wuonyagine, ikelo wach maber. E, wabende wasenene to koro wabiro rango kaka wabiro tieko wachno. To ka nyathi onge kod wach moro motegno e wi wachno, to ng'ama odhi ire maduong' cha e biro nyise ni wuonyagine pinyni minene ni e, en itere mos. Wach miwachono ok onego ok owinjore obed kamano. E, kaka unene no onego obed e yo moro machielo ma en kama. Kuom mano wachno kik udhigo mbele. E, bed mana mos wabro kata kopo ni richo moro biro wuokie to wabro neno kaka watimo to kaka inene ni to pod waneno ka ok in kare. E, ma, weche itero mos ok tergi kod Ng'wech. weche mag ng'wech ng'wech manyalo chwanyo chuny ji mathoth. Erokamano nyakwar Tawo gi ja, jaduong' Bolo wuod Kadieny. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni gilero ma kin ng'ama rawera tidwa ni idag aming'a kaka Ramogi Ajwang' ne dak. Ng'ama duong' kata ko ng'ama rach, ing'e timbene, iwinjo ni ok ichomri na kode tir. Jaduong' ang'eyi. Weche morieko ka weche mag nek. Ne wabro mana go toke. Matiende ni mano ubro neki. Nikech ng'ama jaduong' kigo toke, ok ing'e ni ngufu ne osedok piny, onyalo tho. Koro kata ka ukuodhe to ok ukuodh kuotho ma dhi kelo masira. Eh, kuodho ng'ato ok rach. Nikech e gima uwacho ni en gima bende uparo e chunyu kata gi pachu ni uneno ka timre to ok moru. Emomiyo an ukuodh wachni to ikuodho liech ka liech onge, liech oseloko toke. To ka kaka ukuothoni, ka ema onego bed ni uaye gi wach kuwacho ni gima uneno kuom jaduong' cha, udhi pimo ni jodongo wetene, jaduong' moro ma pache liw, ma be ok dhi fulo ni un mukelo wach. Koro eka jaduong'no biro neno kaka gibiro donjo e wachno kaka jodongo mondo okel kwe, oganda odag gi kwe. Erokamano nyakwar Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo wachno. Ng'ama duong'ni ok iduokrigo akor gakor. Awinjo ka jodongo gi temo kelo ma kata Mano e kama wuod Nyakabila owach ma wa, be wasenyiso nyikwa Ramogi ni ng'ama duong' tipone lach. Koro tipone no nitie yo ma ok onego umigo kode. Emomiyo kata mana korka rado gi jaduong' no uhagre kaka nyocha ne wasewacho. Ok oumi gi tipone gi pat kore, onego omiyi mana gweth ka en omulo pat wiyi gi lwete. Mano nyiso ni kwe ema en omiyi. To ka ichome akor, chom akor cha, nurado kode to mano oyiri. Emomiyo kata duokruok ok inyal duokri kode, kata kwere wach e wang'e. Ni jaduong' ng'ane in waseneni, ok ijaduong' maber e gweng'wa ka. Gweng'no en gweng'u ndiyo to nokuongonu e gweng'no. Koro imiyo jok mane odongogo e gweng'no kapok onyuolu un. Ema kode. Ema owuo kode e wach gweng' kaka ineno no oketho gweng'no. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo wapuonjre maber. Omiyo kini odu, in wuoyi matin to wadu maduong' nitie, mano chogo maduong'ni. Koro kata kineno ka nitie gimoro motimo marach, to ok irieri kode ni bende idhawoga e dala kanyo. Idwaro mana oweteni madongo mane gipono kaka nyakwata Okelo ema wuoyo kode mong'eyo weche dala in ok ing'eyo. Wuod Kadier, wang'iye machielo ma be wayudo ni ng'ama duong'ni ok ingerrigo. Ramogi Ajwang' nodagi ni ng'ama duong'ni kik ingerrigo. Mae to tiende en ang'o? Seche ma ji ngerore, tidwaro ni ingerori kod mbeseni. Nikech angera, iwuoyo e kido kata timbe ma ng'ato timo. Angera chal ga geta. E ng'ama duong' ni ok igeti, bende ok ingere. Nikech angera gi bende ka sama ingero ng'ato, to angera ting'o nyaka pakruok. To nitiere kit pakruok moko mipako kit gik mane ji timo kata mane ji otimo. Tibiro yudo ka magi nionge godo. Omiyo koyieni mondo mi inger ng'ama ng'ongo, ng'ama ng'ongo ema nyalo ngero nyathi. To bende kata kongero nyathi, to ongero mana nyathi e yo makare nikech angera kelo wach, to bende angera bende ka njaluo nogo ngero, nangera lokore awanya. Ok awanya kende, manyiso ni angera nyalo kelo kata miero. Omiyo ma momiyo nitamo joma tindo ni kik ngero joma dongo. Nikech onyalo ngero ng'ama duong' ma wang' miero bedi, to miero kobedo to koro lweny ema dhi bedo kata duokruok mok odhi kare. Ma omiyo jandiko Ramogi Ajwang' nyaka nene nogeng'o ni mondo gima kamano kik timre. To bende ma omiyo ineno ka ne giketo kata mana tong' e kind nyithindo gi joma dongo moketi ni nyithindo ema biro to moso joma dongo. Joma dongo ok wuogi kadhi nyoro nyithindo ni moso. Koro magi laini moket e kind joma dongo gi joma tindo. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kar kanyo. To samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' ing'e ni kar ngero ng'ato. Samoro in e dala ma Nairobi tiyudo jaduong' moro kata kuondewa mag dak kaka Kaloleni kama tiwacho ni jaduong' tinde ihingo dak Nairobi ka, jodongo wetenu ni dala, irito noywayi gi tinga. Gino, ere pogruok e kind angera gi ayany? Nikech seche moko ng'ato we ni ongero wadgi kar oyanye. Ere pogruok manie kind angera gi ayany? Kaeto ichiw gi ranyisi nikech nyikwa Ramogi Ajwang' ong'ega ni ilony e weche mege dholuogi. O, ng'ama ngeri ma ng'ama ne uwuoyo godo ka umor upimo wach. E to ng'ama yanyi en ng'ama uduokoru godo machal kata koro samoro dhaw nyalo wuok e kindu manyiso ni udhaw kod dhou. O, sama ingero jaduong' ni kawuono koro ing'ongo onego bed ni in dala jodongo weteu ni dala ok ing'eyo gimomiyo entiere kama iparo ni ok oromo bedie no. To ka ni ibed mbasne tinyalo ng'eyo ni ng'ane ne wabiro godo kata ng'ane nodonjo kama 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 mwaka ma kama kama omiyo kapok odhi ma gi ma e rem mantie kuome momiyo pok ochopo mago eko. Omiyo in ing'ama thin ok oyieni mondo omi ingere kata mondo omi ing'ise kit wach machalo kamano endo nikech ikia. Omiyo koro angera to opogore kod ayany. Ng'at ma yanyi to chomi mana tir gi wach. Mong'isi bende koseikore mochalo kata ng'at man kodi gi lweny. Mano ng'ama yanyi. To ng'at ma ngeri to owacho awacha komor ma kata nyiero onyalo nyiero e iye. Mano e ng'ama ngeri. Omiyo koro koyiene nyithindo matindo mondo oger joma dongo nikech nitiere angera manyalo kelo ich wang'. Erokamano wuod Kadie. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni wuod Kadie otemo dimo kanyo. Nyakwata Okogot kapok wadilo juogi. Aneno kotieno aloka pade to duogo ling'. Inyalo chwale mach kanyo. Eh, wuod Kabilo, ineno kama koro ng'ama tin ngero kod ng'ama duong' modak Kaloleni. Ni ndalo ni tinde thoth. To Idwa ni oywayi Gi tinga. Gi tinga mar aila. Eh. Mondo eka oteri go dala. Eh. Oh, kanyo mane wasenwang'o ng'ama tin kongero ng'ama duong'. To ng'ama duong'no koro juogi marach kata tipo marach moketega odak oko no. Onyalo wite kuom nyathino nikech onyalo rango owacho ni nyathini wuod ng'ane wang'i tek. To kamineno ichaya eno. In bende inyalo mana chweyo oko kaka ineno antiere oko kaka isenena no. Ing'e ni mano osekuong'o ga nyathino koro nikech ng'ama duong' ema kuong'o ng'ama tin. To ng'ama duong' wadgi ma mbasne kata mohinge gi higni koro jaduong' ka en. Koduogo nikech en to kara ok en kaka Loleni obiro gana limbe. Koro kobiro to yudo ng'ane nyaka nawuog adhi dala in kara pod in kata Nairobi. To nidog karang'o? Kose irito tinga mar agwambo? Ema biro ywayi kateri dala. Korango nyawadgi no, to oneno ni jaduong' mohinge bende ong'e ni ohinge gi age. Koro owacho ni to wuod jaduong' wadwa, aneno ki ichaya, to ma achaya no ok adwa, mano itimona marach. Ere gimomiyo iwuoyona kamano? To mano to koro ing'e ni iye owang' to ma jaduong' wadgi gima nyalo time onge. To nyathi ma rawera mohingo gi higni to nyaka orang bokuong' kabisa. Ni in bende kuma ineno wang'i tek kendo ibiro na chal kaka ineno ineno na chal. Mari to biro bedo marach molo mara. To mano ing'e koro kuong'o nyathino. Erokamano nyakwar tawo gi wuod Kadieny. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo wach mar angera. Ni ng'ama tin ok ngere gi ng'ama duong'. In inyalo ngere samoro iromo gi jaduong' kobende oyudo nyadendi ne moro okwako. Tiwacho ni jaduong' in tinde irumo e ground. Ing'e ni jaduong' nyalo wacho wach moro marochi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ne wasenyisou ni juogi sirikal yore. Sama wawacho weche Ramogi Ajwang' to nyaka wadile. Koro nikech a wawuoyo gi gigo ma ng'ato ok nyal wacho ni jaduong' e weche mag Ramogi Ajwang', mano wadwa ni ng'ama dilo juogi, waneno ka Aloka, Otieno Aloka wuod Alego ema donjo ka giwer. Aneno ka nyikwa Ramogi Ajwang' gombo mana ni mondo waketie wer mo mane owero ni minu nyakanye. To mano wabiro keto bang'e. Sani to wawuoyo e weche mege rochruok. Koro odonjo ka kod wer mawacho ni ni waywagie pinywa, Otieno Aloka waywagie pinywa. Ero uru kamano. Onyuol maber nyar gombe komolo nyar pap nege. Okinyo nyar gombe komolo nyar pap nege. Onyuol maber nyar gombe komolo nyar pap nege. Akinyi nonyuolo gi raha ndedo romo ero. Okinyo no magoyo ne thum ahinya ke od waya. Atweche nonyuolo maber okinyo romo ero. Onyuol maber nyar gombe komolo ni nyar pap nege. Akinyi nonyuolo gi raha ndedo romo ero. Onyuol maber nyar gombe komolo ni nyar pap nege. Akinyi nyar gombe kowera ndedo romo ero. Okinyo no magoyo ne thuma ne nyake wang' nyango. To mama nonyuolo maber okinyo romo ero. Adier. Okinyo no magoyo ne bunda ni leti nyar maro. Atweje nyar gombe kowera leti nyar rogo. Onyuoli maber nyar gombe komolo ni nyar pap nege. To mama nonyuolo maber okinyo romo ero. Okinyo no magoyo ne thuma ni nyaka otieno. To mama nonyuolo maber okinyo romo ero. tera wendo gombe ya, tera ne no gombe, gombe gomondo. Akinyi tera ne gombe, gombe gomondo. Akinyi tera wendo gombe ya, tera ne gombe, gombe gomondo. Tera ne gombe, gombe gomondo. Akinyi tera wendo seme ya, tera ne no seme, seme gombe wa. Tera ne seme, seme gombe wa ya. Akinyi tera wendo imo, tera ne imo, imo mamwendo. Tera ne imo, imo mamwendo. Adie. Akinyi tera wendo seje, tera ne seje, seje mamwendo. Tera ne seje, seje mamwendo ya. Akinyi tera wendo imo, tera wendo imo ya imo mamwendo. Tera ne imo, imo mamwendo. Yeah. Akinyi tera wendo boro ya, tera wendo boro ya, boro mamwendo. Tera ne boro, boro mamwendo. Akinyi tera wendo gombe, tera ne gombe, gombe gomondo. Agwen tera ne no gombe, gombe gomondo. Akinyi tera wendo gombe, ah, tera wendo ndere, ndere gomondo. Tera ne gombe, gombe gomondo ya. Akinyi tera wendo Machiegni kendo machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kite gi timbegi, wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni ngolo mar Otieno Alokano odilo juoku maber kendo umor. Nyakwar Tau Kogot kapok wadhi twak, Otieno Aloka aneno ka nyikwa Ramogi Ajwang' wuoro to jomoko penjre en ema nowero wendi cha. Wer mane owerono bende wayudo thuolo bang' kogo thum. E kit Ramogi Ajwang' in inene ni Otieno Aloka notimo richo. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni king'iyo kido mar thum miluongo ni ohangla kuom Ramogi Ajwang'. Eh, ma kaka Otieno Aloka nogoye no, mano e kaka ne igoyo ohangla. Eh, mano e ohangla mar Luo. Gi gik miwerego, mago e gik mane Otieno owero. Mago e gik miwero kama igoye ohangla. Mago ne thumbe jodongo. Kanyo ne en kama weche nitie weche magalagala. To piny ema tinde olony jomoko komako to koro koseyare bu, bu, bu ji onene mathoth to ji koro neno ni mago timbe maricho. E, to mano e ohangla joma sani ok ong'e ni ohangla ne chal nade. Mano e kit ohangla wuon wuon madier ok keyboard ma tinde igoyo. To yo ma Awino Kibrit gi Jai Jai Obar osiepne kod Profesa Mududa. Jomielego Felix Owago kach wuod Gem Nyawara. Kama e kaka imielo ohangla. Go Profesa Duol giri. Eh, kama ne kaka imiele. Eh, Profesa Duol wuod Seme. Eh, girwako kabude madongo dongo kacha gi Profesa Mududa. Eh, kaka ineno Awino Kibrit gi miel. Mano e kaka ne imielo ohangla ma ji oting'o mana tiendegi Neno, malo. o, o, aneno ka Awino Kibrit onge formula. Ohangla ni no onge formula. Onge formula kaka ineno Awino miele magumba gumba no. Eh. E, tengruok motengre no mano e kit ohangla. To kata mana dong ineno Nyasakwa Poda mano nyar Gagwambo iluongo ni Tabitha Miduri ka, ka gin kod jaode e cha gibe giyuoro iluongo ni Ken Okinda. Eh, mano nyar Gagwambo oher abila gin kod jaode giseyuoro. Kaachiel kod Virginia Ombura mano nyalego karuoth obe gin gi jaode wuod Gem Dudi iluongo ni Samuel Otieno. Gineno kaka gibe gimedo teng'o miel kacha gi wend Otieno Aloka no ging'e ni mano e ohangla. Emomiyo ineno gimiel kamacha. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama nyakwar Tau Kogot kelo. Wadwa dhi achiel kachiel e twak ma wang'iyo ni to gin yore mage ma kowinjore ng'ama duong' wach ni ng'ama tin wach ni ng'ama duong'. Machielo ka wayudo ni ng'ama duong' ni ok iluong gi nyinge. Kit Ramogi Ajwang' ka wayudo ni ng'ama tin ne ok dwa ni oluong ng'ama duong' gi nyinge. Ang'o momiyo Ramogi ok dwa ni iluong aluonga ng'ato nochola nadi kanyo? Nying kane ichako nying to nying nigi juogi e iye kendo nying en gir luor. Rang'iny ka rang'iny ma ng'ato osekodonge mochopie e anyuola kar kaendi, obedo gi lokruok e kit ngimane. Iyudo kuom ranyisi, osekobedo nyaka gi nyithindo. Oyie mondo koro nyithindo oluong ng'atno mosebedo janyuol gi nying nyithinde. Ochiw luor kendo winjruok makare e kind nyithindo. Bende onyiso luor makende ne jale man kaendi ni kare nosedhi ma nya mare ochopo e kiwango machielo. En gi nyaka e rang'iny machielo ma koro en gi jogo minyalo luonge godo. Bende mar adek, nitiere ka koro ng'ato osekobedo ng'ama duong'. Nyinge no inyalo kata chako jok mamoko bende. Ma nitie jogo matiyo kod nyinge kuno mopogore opogore kata rang'iny mopogore opogore. Koro ok en gima kare mondo mi idhuol nying ng'ama ng'ongo kiluonge aluonga gi nyinge mar juok mane ochake kata nyinge mar Kristo. Ma miyo mago eko ne geng'o kendo ne tamo jok mathindo mondo koro kik luong joma dongo kod nyingegi. Erokamano wuod Kadie. Ageno ni nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo kanyo. To nitie nyinge moko ma bende Ramogi Ajwang' noketo wuod Kadie kaka dayo, maro kata jaduong'. To nitie mine moko ma kiluongo kanyo ni dani nadi to onyalo muonyi. Eh? Inena nadi? An dani? Eh, Ka ma, jog ji kaila gi tinyalo wacho negi ang'o? ma omiyo nawacho ni nitiere dongruok kod rang'iny ma ji chopie. Jalo mobidhore kendo man kare ma dongruok ne bende dhi e yo makare ochopo e kiwango kata stage moyudo kaka koro iluonge nikech kuom ranyisi. Kiseko nya mibedo dayo, koro iluongi ni dani nikech in kod nyikwegi. To ka ok inyal yie mondo gima kamano luongi godo, chal mantie rem moro ma in gi chuny moro marach kata chuny malit mamiyo koro ok iyie mondo luongi ni dani nikech nitie gima ineno kaka rem. Bende mar ariyo, ng'ato nyalo tamore. Waneno gi kata mana kawuono ka ng'ato tamore ni kik luonge ni jaduong' kata ng'ato tamore ni kik luonge ni mama. Ma bende timore ka in kod kit rem moro. Inyalo bedo kod kit rem e pachi ni in tinde ka chunyi wuondi ni idwa pon. Mano bende rem, mano bende ng'ol momaki. Omiyo kiwinjo ng'atno mapingo luong miluonge godo, luong mar duong' madhi kod dongruok mare kata madhi kod higa moseko keto, ng'ano nigi chandruok malich ma ok yud kaka ikonyo. Ng'ano pod paro moro oremone mathin, nitiere kit rieko mapok odonjo mondo mi onwang' ni kiwango ka kiwango kata rang'iny ka rang'iny ma ng'ato oseko chopie, imiyi kit luor makende moromo kodi, kimiyi kata kaka inyalo luongi mowinjore kod mwaka ma in godo no. Wuod Nyakabilo, ing'e nitie structure, nitiere kaka ne Ramogi Ajwang' ogero ga dalane ganyuolane kaka mier mag anyuola miluongo ni village kama lach ma ji odakie. Koro ji ong'ere. Koro nitie kaka ni konyuoli ting'e ni ng'ane gi ng'ane mier ma kama kama macha kwara. Kamacha kacha macha en baba. Mago owete gi babau. Iluongo gi ni wuonu. Nitie mama ma kinene ting'e ni mano dana. Kineno machielo macha aluongo ni mama. Moro ni aluongo ni yuora. Ng'ane cha naluonga ni owadwa. Koro wuod gi ng'ama iluongo ni wuod owadu. Koro kiromo gi ng'ato e wang' yo timose ni nang'o kwara. To orangi oh mano wuod ng'ane. To idhi kanye? Nadhi kama kama. Iweyo ka bab wuoda no ni dala. Koro baba ucho oluongo ni wuode. Iweyo wuoda no ni dala. Ing'e mana ni baba ni moloso kuome. Mago e kaka nimiyo ji luor. Luor ne betie kaka iluongo ng'ato. Kineno ng'ato kata kata hike ok ng'eny to en ng'at miluongo ni wuonu to inyalo wacho nang'o baba iluongo ah wuod omera ber ahinya eh mago ne kelo luor to kineno wuod ng'ato ka en en, en wuod owadu ing'e chik luo wuon wuon ber ka ok iluonge ni nang'o wuod omera Eh, iwache nang'o wuod yuora mano donjone kabisa Omiyigo luor ni kara ma yuor mamana to kiluonge gan wuod omera to chal mana ka gima bende un kode kanyakla to kiwachone ga nawach min ni ni nang'o wuod yuora to koro luori kata oneno ka hiki tin to tanga tanga kodi ni ng'ani to wuonwa adi. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' kanyo kama nyakwata okelono onego utegi ni wuod owadu ber kiluonge nang'o wuod yuora. Koro ngufu moro nitie kanyo ang'e ni joma dongo winjo. To nyakwata kapok abiro ir wuod Kadier, nitie nyinge moko ma luo ne pakogo ji moloyo nyinge le manie thim. Nang'o kwach, nang'o sibuor, nadi otoyo. Oh, ng'ama duong' ni be inyalo pako no nang'o kwach, nang'o otoyo, jodongo. Iwinjo ng'ama ipako ka in ng'at matin to kinene mipake ni kwach wuod nyagine tineno kochung' to orangi to jaduong' kabisa orangi mobende omuoch mana gi nyiero mano ng'ama iluongo ni kwaru Nikech in jakore. Koro ibiro neno ka oneni ga to bende ochako mana paki. To kosepaki to bende ichako pake. Owacho nyakwara in kiny ibi irawi e dalana kocha. Inyalo nwang'o komiyi kata mich moro. Mbaka be koro odwa ni ugoga kode ojaluongi ga. Ichiero juogi. Ichiero ga juoke. Nikech jaluo be ne ng'ama ohero juogi. Juoke kiwuoye maber to onwang'o ka ngimane medore. Koro en ma koheri kata in nyathi matin to in ga ng'ama oluongo nyakware. To kata mana ng'ama iluongo ni wuonu to inyathi to kosega neni mopaki to bende ipake ipako maluor. Iluonge ni kwach ratego. Samoro kibe wuoyi mojing' tiwacho ni ah. Kwacha neni. Eh, in ing'e ne, ne onge in kata minwa dak otedi gweng'wa ka. Ing'e ni miye iwacho ne wach moro ma mamore kabisa. Kara nyathini bong'e ni nadhi nyuomo Eh, min. kar ong'e ni an, an wuon mare. Eh. Eh, oneni kaka ng'ama miye luor moro kanyo gi pak maber. Tineno ka obende koro oket, omedo ga keti machiegni. To nyakwatau nitie jodongo moko ma kimose ni nang'o toyo Eh. inyalo chung' borangi nyathini higni machal go ni arom go ni kata lake na onge an otoyo Eh, inena nadi acham ang'oni Wuod Nyakabilo ing'e ni kata ni i anyuola kaka ji odak. Eh, Ramogi Ajwang' nokelo wach moro ni ng'ama mwagla. E, nitie jomoko ma mwagla ma wach pako no bende ok donjne ma en onge ng'ado pake kata na ng'at mohinge gi higni kopake to chwanye achwanya e, obende nonyuolre kamano ji ong'eye e gweng' Ah. E, no mano to mwaglaga Erokamano nyakwatao. Wuod Kadie machielo ma bende ayudo ka Ramogi Ajwang' noketo ni ng'ama tin ok nyal wacho ni ng'ama duong' en wuondo. Ramogi odag ni ng'ama tin ok wuond ng'ama duong'. Joma dongo gi to wuondo nyithindo pile. Ang'o momiyo kor korka ng'ama duong' to kendo Ramogi kone ok dwa nyathi owuonde. Eto odag kowuondo nyathi piny piny maru. Sama ng'ato wuok ng'ama tin, tipuonjo bedo ratiro, kendo ipuonjo bidhruok, kendo ipuonjo mondo mi ibed ng'at makare. To magi ipuonjo mana gi joma dongo. Sama ng'ama duong' wacho ne nyathi gimoro, nitiere moko mok owuondi ok en miriambo. To owacho ni awacha kokone kaka kit chenro onego odonji. Omiyo inyalo chike gimoro, gima ing'e ni ok dhi timore. Mak mana iwuoyo kode mondo mi sama chalo kamano no okadhi mondo odog chien kucho chonde. To ng'ama nyathi to ka dwaro chako wuondi ng'ama ng'ongo, gima nyathi puonjo ng'ama ng'ongo onge. Omiyo mano nyathi machal mana modwa bedo jamkora, odwa bedo jambadhi. Nitiere kit weche modwa pando kendo mok odwa rieyo mondo odonj e yo makare. Ma wang' nomiyo oriambi kendo wang' nomiyo owuond ng'ama duong' kogajo ne wach. To ng'ama duong' to ok nyal gajo wach ne nyathi. Bende ok onyal wuondo nyathi nikech bende kata kum moro kata chik moro matek kata gino manyalo kelo midhiero kuome kowuok kuom nyathi chal kama onge omiyo ok onyal hero mondo mi owuond nyathi. To ng'ama nyathi to kosechopo kama koro owuonde joma dongo, mano richo, en richo maduong' ahinya nikech nyathini bende pod en e ng'at matin matin michiko miketo mondo mi obed kare. Omiyo en kodwa weyo laini to onyalo manyo kaka owuondi kendo kaka oriambo mondo mi gigo mok odhi kare kata tim mok oromo mondo mi otim mondo mi otim atima okal godo nywe. Omiyo ok oyie mondo ng'ama thin owuond ng'ama duong'. To ng'ama duong' to onge gi chuny mar wuondo nyathi mak mana kowacho ne nyathi gima ok dhi timore kata gino mapok otimore. To owache awacha mondo mi onwang' kaka giloso kindgi mondo obed makare ma gino ma nya neno kaka nyawo kata yom yom moro mondo mi ogeng' kik obed kaka yom yom. To bende ng'ama duong' kawacho ne nyathi gima chalo nowuonde godo ok en kamano. Ong'ado tong' ne gino manyalo kelo chandruok nikech samoro en kata mana kit gik madok kata kor pesa gini kata kit chiwo moro midwaro chiwo kok owachone mana wach maler ma kisungu koni priorities ah, samoro onyalo kone nyathi wach moro kong'iyo ni ma tamiyo priority e yo machalo kama omiyo kakone nyathini kama to kochopo odiochieng' mar tich ma kama to mano odonjo kare koro omiyo ng'ama ng'ogo ok riamb ne nyathi. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo ka. Nyakwa Tao sa aneno ka ringo to adwa ni ilere nyikwa Ramogi moloyo joma tindo. Awinjo ka Ramogi Ajwang' wacho ni ng'ama ng'ama ti, ng'ama tin ok tamre wach ma jaduong' ng'ama duong' ne onyise. Ng'ama tin ok tamre wach ma jaduong' ne onyise. Adwa ni ilere nyikwa Ramogi kanyo nikech ogandwa moko masani aneno ka ja, ng'ama duong' onyiso nyathi ni kik itim ma to giwacho ni mago gik machon. Lerie nyikwa Ramogi kanyo kapok watieko. E, wuod Nyakabilo, nitiere gimiluongo ni dongo. E, e, waluongo ni iwi dongo. E, dongo no ero nitiere ga migepe ka migepe mikale sama ng'ato dongo. Koro ng'at maduong' nitie migepe mokale mang'eny. Koro kochopo seche miwinjo kokwero kata onyiso ng'at matin ni kik itim gima kama, adwa ni idhi itim kama kama. Gima owachoniga ni idhi itim cha en gima nosekale chon mong'eyo ma dak owachni ni dhi itim to ong'eyo monyalo wachoni ni mano to dhi itim. Koro matiende nodwaga ni wach ochop kare. Koro kitamri winjo to ema iwinjoga ka giduogo giwachoni ni piny ema koro nopuonji. Matiende ni piny en nosepuonje. Bu koro ong'eyoga gima rach gi maber. Emomiyo kowachoni gima ni idhi tim to ok itimo. To ong'eyo ni kuma idhiye mbele idhi marach. Ok ibi chopo e yo maler. Emomiyo owachoni ni piny nopuonji. Matiende ni koro idhi nwang'o richo cha mbele. Mane manotemo geng'oni seche. Emomiyo ng'ama tin ka ng'ama duong' owachone gimoro ni kik itim to kik otim. Kowachone ni tim to odhi otim. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo. Wuod Kadiye sa aneno ka ringo to matin adwa ni inyise nyikwa Ramogi Ajwang' gimomiyo jodongo no, Luo nodag ni ng'ama duong' koywak ne ng'ama tin kech kaye to ok otamre miye chiemo ka en go. Oganda ma sani moko wacho ni aonge go to eto odonjo e otel no kochana kuone kuone mo gi reye. Chutho chutho king'iyo gik ma kech osego kelo, kech kelo chandruok. E to seche migwedho ng'ato, tigwedho ng'ato mana ka kit chiemo osebiro moket chiemo molosi. Omiyo kiyudo kata jogo mobaro modhi moba nyong' kata mana ndiko mar Nyasaye ka gieki, tiyudo ka kech omiyo gitimo gimoro ma kata jomoko osekoso kata mana duong' gi. E jal moro nouso duong'ne ka kod dengu mar ogira mowene wadgi nikech nodenyo. Omiyo sama ng'ama ng'ogo denyo, dwa ni mondo mi ikony chunye nikech sama odenyo kisekonyo chunye, ka ema wach nyalo wuok e dhoge. Wach makelo konyruok ne jalo mathin ma en wach mar gweth. Omiyo kik itamo ng'ama ng'ongo e chiemo ka in kod giri moro minyalo chiwo kata minyalo miye. Erokamano wuod Kadier. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama wuod Kadier kelo to moloyo ka yuto Nyasaye oketo yuto e lweti to ng'ama duong' kech kayo to ywagreni kata ogo sim kia ni dala to in gi gimoro oorne. Iwinjo ka wuod Kadier mulo kata gweth kanyo. Kwata ok ogot saa mong'adowa to wach manitiego nyikwa Ramogi. Ee, achwalie kama wuod Kadier oketono bende. Joluo ing'e ni ne nogo ngero. Ne gima nyathi otuoni nisechamo. To ma Ituono ituono nyathi. nyathi, obe chieng' nocham. Mano e ngero ma wacho kuom wach miwachono. Atieko kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ne ka e wan wanie abila koro wapuonjrega. To wadwaro ni mondo jowa odag maber. Kendo weche mwawachogi gin weche mwaserango kendo wapenjo kata jok mariek moloyowa nikech wan wabende wan achiel kuom nyikwa Ramogi Ajwang' mantiere. Atieko bende ka awacho ni aduoko erokamano ni jowa ma bende ohero abila machalo kaka Awino Kibrit wuod Gem Rangwe to kod Professor Francis Odhiambo Aduol to kod JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a. Jogi gin joma osebedo ka medowa mijing'o nikech giwinjo weche mwawachogi kendo gimedo mana nyisowa ni mondo watem matek mondo wapuonj Ramogi Ajwang' mondo nyikwa Ramogi Ajwang' owinj wechegi kare. Kaachiel gi Profesa Omondi Mduda to yuora cha wuod Nyakabilo mane iwacho ni wadhi nyuomo cha. Nyapap ndege. Nyapap ndege. Eh, mano nyaluo Nyagombe, Alice Ogot. Nyagombe nyapap ndege nyakorera. Nyakwar Mano en yuoro malich ahinya ma ok ber ga ka walewo Nyakwata ma ok Okogot, abila mabiro Eh. watero mur malanga Eh. katawo. Wadwa nyikwa Ramogi kelie yuori no wadwa nene kaka ochogi imiel ma nyatiti. Wuod Kadier wach ma ditiekgo. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. E wawuoyo kuom nyithindo. Nyithindo gin mwandu ma Nyasaye oketo e lwet dhano. Omiyo akwayo jodongo kaachiel kod jonyuol ni mondo gipuonj nyithindo tich, to gipuonjgi tije madok majiwo kendo tego oganda. Nikech aneno kata kawuono mbalariany ma pacho kaendi, nitie moko mochako dok chien kendo gisomo kit tije. manyalo kelo konyruok ne nyithindo miluongo ni community service. Omiyo akwayo nyikwa Ramogi Ajwang' ni Ramogi Ajwang' machon ne nigi wach mar community service ma nyithindo ne timo gik moko ka gitemo mondo mi gikony godo nyuol kaachiel kod gundgi. Omiyo nyikwa Ramogi Ajwang' onge uru mana wacho dhiwa ma kawuono ni endi nyaka warad odiochieng' machielo kendo. E, wuod Nyakabilo akwayo niya, ing'eyo ni nyikwa Ramogi Ajwang' gona simu koro nitie ma mosekuong' gi jodongo ma nyocha nene ok osemi jodongo luor. Ah. Koro ing'eyo ni gipenjo ga to manyasi. Bende de giyud nade namba mar jamanyasi chande ok hmm. na kete machiegni. Hmm. Ka dibedie kode ok iwache kanyo. Eh, eh wachna namba no wuod Nyakabilo. Eh, o jamanyasi. Eh. Kwa Ramogi Ajwang' ero duogo kelo wach ma jomanyasi samoro nitie ng'at ma mudhusi moro chando Koro ko, ko, kaka nyakwata okelo nitie rochruok moro. Namba jamanyasi ang'e ne en mami nalego. Mami nalego nikech e mami nalego no mm. ema asenwang'o ka nyikwa Ramogi Ajwang' mosechopo kuome mm. osedwoko wach ni jamanyasi notiyo maler nikech e, e manyasi ka e piny Ramogi Ajwang' ka jomoko oseloke ohala mm. ma ok kony ji mm. to min Alego osekonyo ji mathoth mm. emomiyo adwa ni nambano kendo owachie Jogo ma nyosa kuong' ma pod adwaro adwaro oyudie la oyudie namba no ero. Ang'e ni gin gi kalam ichagi ikre. Erokamano. E, namba min Alego nyikwa Ramogi Ajwang' en 0726 53 78 46. 0726 53 78 46. Kaka wapuonjo wabila, wan ok wanyal orou ir ng'at mak ni kare. Amiyo ka nyakwar tawo juogo chiere, manyiso nitie ka ng'at moro mahinyre kamoro to adwaro kony. Nyikwa Ramogi, Ma kata ka namba eh, joma dwa ng'e nawach adier eh, min Alego bro konye. Kosekonyi, tigona sim, ang'e ni nyikwa Ramogi ni kod nambana ma pod ongo go. Kaw nambano ma mara bende 0737 24 16 37 0734 24 16 37. Igona sim mondo inyisa kaka, nya, kaka min Alego oseolo manyasi kuomi kirango imbo. Eh, Mano koro ibro kuo ibro bet maber. Erokamano nyakwata, aneno ka kwatieko ka weche manyasi udwa wuoye manere ni juogi nyisowa ni rochruok ng'eny motimre koro unyalo konyo namba. Nyikwa Ramogi onge wach madamed ma agonu mana erokamano ka kuom kawo thuolou mar bet ka uneno abila to kod Ezekiel, Pastor Ezekiel mano assistant chief morito Nyango ma Kogelo sub location ohero abila kendo aneno ka kamoro amora mowuothe onyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni yauru TV montie mar dholuo mapuonjo luo kite gi timbegi mondo rochruok kik bedie. Wamor ahinya Pastor Ezekiel mano jatich sirikal assistant chief ma Nyango ma Kogelo sub location ma tanu chenro Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop waromuru chenro machielo. Ero uru kamano. Kwata waneno ka juogi owuoyo mang'eny wach manyasi kama. Eh, min Alego. Wadwaro malo moko goda chieng' bego ng'ato